Nyakorom ga jongo kiny makawuono chenro mar pok opogore biro nie chiro mong'ere kaka Toy Hawkers Market mantiere buore Nairobi. Pok wadwaro menyo en pok mano mar loso bones kata choke mondo mopogore opogore ma bende iloso kitiyo kod chogo. Antiere gi jal mosebedo katimo tijni kuom thuolo mano mar higni moheo 20. Nochako tich makama e higa mar 2000. Mero kini machiegni bed kodo nyaka giko mar chenro makama machiegni. Arwakni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwachako inyalo chako nyingi en ng'a ijakanye titimango. An gi nyingega iluonga Daniel Rakiro Lo. An jagwasi soba wuok e Homa Bay County. Moloyo te ok anyal weyo lero ni an ng'at mowara jatich Nyasaye. Ndamoro godo Nyasaye nowaro chunya nochanga nopong'a gi teko maro maler. Amen. Den nyamra lero ni Nyakorom ga juang en tich mane mitimo hie. Tich matiyo ni arego chogo. Kaloso gik mag maradadi. Aloso earring mikete it. Aloso bango mikete lwedo. Aloso gik machalo necklace mikete ng'ut. Aloso bottle opener, rayaw mar chupa. Aloso curtain holder. Aloso gik mikete chumbi kod sikari kod mamoko mang'eny. Nyalo mana lero nwa ni gin mwandu mopogore opogore mage ma bende iloso kowuok e choke. Mondo mi alos mwandugi, atiyo gi chogo kaka raw material. Chogo en chok dhiang'. Atiyo gi chogo mar diel kendo atiyo gi chogo mar ngamia. Magi duto gik matiyo godo kaka material. Koro kan gi tools bende miloso gi godo. Material kod tools gin gik moko ariyo mopogore. Koro kaduok e tools, an gi bench grinder, an gi drilling machine mwapopo godo, kendo an gi mortar ma watimo godo ng'eto mar chogo kowatwe gimiluongo ni circular blade. Koro sama mortar ni ringo to luoro gir ng'eto ma en circular blade ni dene mwang'ado godo chogo. Pok makama ni chake higa mane lerne nyikwa Ramogi juang matut. Ang'o momiyo ni chako choke, loso choke mwandu mopogore opogore kopogore gi tich machielo? E tich machalo kod mana chake e higa mar 2000 kane abedo gi interest mondo mi an bende nalos gik machalo kod magi. Number 1, gini nwaneno ka chokegi ne pollute environment. Koro nwang'iyo gima nwanyalo timo mondo mi environment obed maber. Now we decided to choko gi kanyakla kwa paro gima ne wanyalo timo. Koro kanye mane wakame up with that idea mondo mi nwalos gik machalo kaka makwano go eko. Bende kinde ka kinde ng'ato ka chako tich nitiere jogo eko ma bende ipuonjo. Akendi ni no sumni paro no puonji tich makama kosango mano hidhi mano mar chako loso choke. Gima ne timore ne wanie group kane watemo manyo paro gima ne wanyalo timo mondo mi ne walos gik machalo kod magi. Koro gi sechego ne pod ok wang'eyo kata masin bende mane nyalo losogi. In fact ne watimo research ni wanyalo timo nang'o mondo mi gigi otimre. Koro Nyasaye bende jang'uono nomedo warieko. Makoro instead wan mondo wachako bedo jopuonj, makoro wanyalo puonjo ji ma tim gima bende ne watimo ne. Pile ka pile ng'ato ka chako ohala nyaka bede gi omenda mochako godo ohala ma bende gi dholiech ong'ere kaka capital. Akendi in capital kani chako nigolo kani? Kibira ka kane wayudore number 1 ne ok ati tijni thuolo mokwongo. Koro kana Nairobi ka thuolo mokwongo natiyo tich mar hotel. Nang'ama ohero tedo, mohero loso sup mane ji madho. Koro kana weyo tich mar hotel sama nadonje mane an godo matin out of the chudo mane chula nachako godo matin. Gie diere no chogo gi ne iwito ema nomiyo gi pollute environment. Koro joma mane madho sup nikech gin out of soup chogo dong. Koro kane gifwenyo ni tich machalo kama kawo chogo ni kendo kelo pesa ne gichako uso gi. Koro ma ne miyo ko nyaka wamany pesa mar capital man wanyalo waro go chogo gi kuomgi. Nikech chogo be ok en chogo kende, nyaka wachak wati gi materials mamoko ma bende wagolo hardwares mag waindi
mondo mi okonywa e time. Koro mae mane omiyo kana achako keno matin gi jo Equity Bank, nachako olo kodgi matin kane konya kaka capital mana nyalo nyiewo go gik mamoko mondo mi nagike e lek mara. Nyalo mana nyisowa wuodhi gi bengi mar Equity. Wuodha gi Equity osebedo maber, mak mana ni ups and down to nitiere in everything. Nitie diere moko moala ne piny koro keno dok matin, nitie diere moko ma be oala nitie keno bedo malo. To gima ne mora gi Equity kaka wawuotho kodgi ni gipuonjo ohala, gibiro gilimowa, gipuonjo ohala, ne gipuonja ohala. In fact ne gipuonja ohala an kaka an, ma ne gipuonja olo kod duoko. Mane momiyo asedhi kodgi mabor kech aologi taduoko negi. Koro kata ka seche ma piny obedo matek ma ok anyal duoke to nitiere topping, anyalo timo gima chalo kod mano tasudo mana mbele. Bende seloso kotende kod tiegruok mar bengi mar Equity. Kendo tiegruok mar bengi mar Equity osebedo ka konyo yo machal nade? E kit ohala matimo, tiegruok magisebet ka gimiya osebet ka konya nikech gimiyo ang'eyo kaka anyalo interact gi jok man oko ma bende ok jodhowa. Koro ne gipuonja ohala e yo machiek momiyo ang'eyo ni kadhi timo ohala to owinjo bed ni aloso nang'o gi ng'ama mteja, ere kaka owinjo bed ni arwako mteja. Kopogore gi mano, kinde ka kinde Equity jabedo gi paybill number kata mana till number ma bende gitiyo godo. Kendo in bende nitiere gi till number mar Equity to konyi nade gi customers magi? Paybill number mar jo Equity an godo, an ga account number. In fact nadonje e Equitel atiyo godo, konya maber koni kod kocha. Keto na pesa, agolo go pesa, atimo mago duto. Waseneno kido mopogore mago mag choke, akene gin mage ma bende itiyo godo hie mago mag loso mwandu mitiyo godo. Oanda matimo atiyo gi chogo kaka mag ngamia, tielo, tiend ngamia. En gi chogo maber maloso gik matimo gi. Atiyo gi chogo mar diel, bende atiyo gi tielo mambele konya gik matimo gi. Kasto e chogo mar dhiang' atiyo gi tielo mambele kod tielo machien. Tielo kende, body mamoko go to ka tigo, atiyo gi tielo kende. Koro nitie joma moko bende tiyo gi tung kende. Koro an ok ane dara mar tung. Daniel, nyakwaram ga jo nyalo penjo ni nang'o menitiyo mana gi tielo mago mag jamni to kiti kata mana gi ng'etne kata mana fuondi moka. Gimomiyo en tielo kende, thickness mantiere e tielo opogore gi thickness mantiere e parts mamoko. Koro wadich gi thickness no. Then e tielo king'iyo obedo ga holo. Koro bure no nitie kaka konyowa. Bugo mantiere tielo no nitiere kaka konyowa nikech en ema kwa medo kunye, wan gi machine, drilling machine now oluwo that holo kokunye mondo mi obed gima ler mwanyalo tiyo godo e gik mwaloso gi. Choke waseneno rang'iny mopogore to chogo makamage kata na choke gi golo gi kani? Chogo machalo kod ma wagolo gi kuonde michwake soup. Kidhi kamoro ni ndonyo en kama slaughter minege dhok. Koro nitie joma dhi to kawo tielo to gibiro to gichwako to giloso ringi. Koro ringi koselose moywe maler to nitie joma nyiewo machamo ring'o cha. To soup cha bende gimadho, in fact build bones mag del. Koro ka gisemadhe to chogo cha dhi dong'. Koro chogo cha kosedong' ema wan bende wanyiewo to wachak wa reuse. Uso, akene marketing itimo nade? Marketing, nitie marketing motimo online. Watudre online to waoro msike. To nitie mwa wadhiye open air market like town, wan gi kuonde ma watime marketing magwa. Nitie chiro ma miwa like Masai market. Koro Masai market watime e dho Supreme Court. Dho Supreme Court kanyo nitie kiwanja maduong' momiwa kaka jo Masai market. Koro kwa dhi to wa display gige wa piny kanyo. Koro wateja biro ga e chirni go. Kech ging'eyo ni gigo yudre kanyo. Koro Mchuki Park, kidhi Mchuki Park mwalo penjo Kijabe Street. Kanyo bende wane kod pap mwadhiye mwa display e gigewa. Varieties ni kanyo mopogore ok maga gi kende. Nyaka gik mamoko bende mano kalosi ma jomoko mabiro go. Koro samwa keto gi kanyo to customers ko biro from outside, from in Kenya, to gibiro to ng'ato koro nyiewo gimodwaro.
Kech ohala kitime ng'en nyaka us gik ma variety kata duka kidhiye tiyudo ka kodi nitie, chak nitie, to nitie gimachielo. Koro joma uso chokegi bende chako medo gi gik mamoko ma gikawo e chirni mwadhiyego. Koro giriwo kanyakla, then koro gin gi dukni ma gitimo iluongo ni kurio. Koro giusa. To kanyalo penjo ni customers magi gin jomage, to bende neno ka products mwandu miloso oserwak e chirni ma pacho ka? Mwandu mwaloso e chirni ma pacho ka aneno ka inyiewo gi kendo gidhi, like kidhi in supermarkets ibiro yudo ka gin nitie curios e supermarkets, ibiro yudo ka mwandu gi nitiere, ginyiewo gi kendo kata wasunge bende kobiro chako nyiewo gi from them. Koro ginyiewo gi kuomwa to chako nyiewo gi kuomgi e chiro ma Kenya ka. As well chiro ma oko bende joko biro waro gi kuomwa to gidhi go oko to gidhi gitimo sales to gichak giduogo. Ok en kata mana chiro mano mar hawkers market, to i hawkers market kende ma bende ulose choke. Aseno ka choke ma kamagi iloso godo mwandu mopogore opogore e chichni mopogore opogore bore Nairobi. Takeni competition piem chal nade? Competition to nitiere. Gima timore ni e piny masani nyaka iti tich maler. Ko sami tiyo tich maler eka yudo mteja. Ko yudo ka competition bet nikech ng'ato tiye maler maloyi, itiye maler malo ng'ato. Koro nyaka iti matek mondo itiye maler malo ng'ato. As well nyaka iti matek mondo ibed gi quantity, nikech nitie joma dwaro large volume. Owich ka in gi stock matin to kinyal sustain the customers, nikech kiyudo ji ariyo to tieko gigeni. Koro gidar gidhi kuonde ma ginyalo yude gik moko mang'eny. Koro chunwa ni nyaka wati mang'eny mondo wabed gi gik mang'eny ma customer kobiro to wanyalo accommodate a number of people. Tich ka tich nigi ber gi achiedh nade mage, to tich ma kama isebedo kitimo kuom thuolo mohewo higni 20, manyiso ni ber nyalo bedo mang'eny. Wachaka na gi ber mar tijni. Ber mar tijni, number 1 ni omiyo ayudo chiemba ma pile pile. Mano ber na kabisa, omiyo ayudo chiemba ma pile pile. Nyithinda dhi e skul achulo fees kokalo kuom tijani. As well tijani okonya nikech omiyo atiyo ne Nyasaye kaka nasewacho ni an jatich Nyasaye. Tich Nyasaye dwaro pesa. Koro nikech atiyo ne Nyasaye nyaka yud pesa matiyo ne Nyasaye. Koro tijani ber nikech omiyo in ka manya tiyo ne Nyasaye, anyalo chieme oda, anyalo pidho jok mo depend kuoma kokalo kuom tijni ng'eny. Koro mano ber mar tijni nikech omiyo atimo gigena successfully nikech pesa mayude. Sharon en gi gimiluongo ni disadvantage kuom tijni. Number 1, nitie diere ma walak material. Nitie wakati moko mane tuo moro nobire Kenya ka mane ji ok cham ring'o, nogo marufuku ni ok cham ring'o. Seche mane ok cham ring'o ne ok wanyal tiyo tijni nikech koro ne ok wanyal yudo chogo. Mano namba 1. Disadvantage mar 2, Sharon, tijni oluoro koko. Wakati moko ji oringo ka ni ji ong'anyo, ji ringo e ndara. Seche ma ji ringo e ndara ok ousre nikech jok mabiro e chirnigo koro yud bedo maonge. Mar 2, oluoro tuo. Wakati moko tuo moro biro ka miluongo ni corona. Diere mane corona nitie, we could not move. Ok ne wanyal wuok ka mwadhi e kaunti machielo. To ni kan Nairobi to kanya dhi Kajiado. While kan Nairobi kanyal dhi Kiambu. To tijni odwaro ni ng'ato move from one place to another, nikech ng'ato gole Nairobi to tere Kiambu, ng'amo tere Kiambu gole Kiambu tere kama chielo. Now ok ne ji nyal wuok kata piny ma oko kabiro koni. Meaning ni wateja waduto kano lornegi kocha to wan bende lornwa koni. Koro we could not, ok ne wanyal yudo thuolo mayot mar wuotho. Sama ok wawuothi koro ok wa interact gi customers koro onge. Koro gima chalo kamano bet komiyo waga challenges mang'eny ma seche moonge no to wabedo gi tich matek. Koro gik mang'eny goye, ok odwar koko, ok odwar tuo, gik machalo kod mago. Koro chandowa kode ahinya to gi lack of material seche mamoko. Opogore gi mano, achiedh nade moro ma samoro nyalo bedo ni yudo en buru, nikech kata kwa ng'i alwora buru thoth ma bende choke golo buru mathoth. Lakini gin precautions, measures mage ma bende ukawo mar neno ni uritoru? Tijni buru ng'eny. Safety precaution number 1, watiyo gi mask mondo mi okonywa kik buru donj ahinya. As well watiyo gi chak mang'eny, ke chak sami tiyo go to yweyo kori. Koro buru ka ok moke kori. Koro chagno bet ka konyowa ahinya.
Sama wuoye safety precautions o kata circular blade mana kuongo wacho ne wang'ado godo chogo cha. Ging'ado lwedo. Kendo kokier to ng'adi marach. Koro number one, you have to be keen. Nyaka ibede ni keto pachi kuom gimitimo. Mondo mi kik okiero timi nade ong'adi. Koro kwawuoye e safety precaution to odwaro ni in iwuon ichiwo rindi dwan mondo itik tijno. Koro kiket pachi mang'eny kuom gik mang'oko, i concentrate e gimitimo ne mondo mi iya ka in makare. In fact, mano gima nyaka ng'ato tim sama otiyo tich ma watiyo ne. Koro watiyo gi chak mang'eny. Ne jogo eko ma bende samoro dwaro ng'eyo tij lwedo makama, tiegruok akini ne ng'at manyalo mako mayot. Utimo nono to utime kuom thuolo maromo nade? Tiegruok watimo. In fact, tini wasekonyo joma ng'eny e weche mag tiegruok nikech nitie joma ne yudre ni skul fi notamo gi ok gidhi sikul. Jomoko bende somo notamo, somo bende tamo jomoko Saron. Ng'ato nyalo dhi sikul to ok en gi wich mar sikul no. Koro nikech mato tich mar lwedo. Koro wasefwenyo ni tich mar lwedo be ber kok warito tich mar andika. Koro ma miyo wakelo jomoko bende wapuonjo tijni mondo mi ng'ato ng'e tijni ka en ng'at ma sharp, ma wiye mako piyo. Ka dweche moko romo madhi 8 kama. To ibera nyalo timo gimoro ma customer nyalo neno kendo nyalo nyiewo kuomi. Koro ji tuwa puonjo Sharon. Dan kopogre gi mano ne nyikwa Ramogi jong maneno TV okinyi ma kawuono. Ginyalo bedo ni gipenjo tiegruok en nono koso nitiere omenda mukao. E puonjo ji kaendi Sharon, e thuolo mane wachake chon ja. To ne pod wapuonjo ji nono, nwakonya ji to wapuonjo nono kamano. To nikech ngima mar Kenya oseidho. To sami puonjo ng'ato bende nyaka bede nitiere waste madhi mang'eny kech sama ono winjo lose kama to losore mokethore. Machuno ni en gima nyaka ichak inyiew kendo. Koro ma miyo kelowa gimoro nyaka ng'ato wachaji matin moro manyalo konyo wa omo material makata koketho to at least wayudo kaka wan be wakonyore. Koro gichulo gimoro matin. Nyakwa Ramogi jong oseneno finished products mago mwandu muloso kowuok e choke. To kinyisigi process kata mana chenro ka useyudo chogo molokre kata mana opena ma ng'ato nyalo tiyo godo e ot kacha. Nyiso process mar loso choke ma kamagi. We mondo awuo gi nyikwa Ramogi kod thuolo masani ni process mar loso chogo ong'eny, lakini wachako gi number one, wamanyo material men chogo. Nyaka waket chogo piny in place kwa golo gi kuonde mer ilose soup, kwa kelo gi nyaka i workshop. Samwa kelo chogo e workshop, wang'ade into pieces kaluwore gi gimidwa loso. Tieni gimoro ka gimoro midwa loso negi size modwaro. Koro kidwa loso example kata kuom ranyisi kaka bottle opener dwaro gima handle, gima lweti mako. Koro wang'ade size ma lwedo nyalo mako. Koro samwa ng'ado gi into pieces, chogo nigi mo. Apani kwa dhi kuonde ma imadhe chogo to iluongo ni bon maro. Koro nitie ondhudho moro mabedo e chogo kacha. Samwa kele to kwa ng'ado gi into pieces to wagolo ondhudho cha. Ma ondhudho bende ma onge. Kasto waluoke gi pi maliet. Samwa luoke gi pi maliet Sharon, chogo nigi mo ei chogo wuon kiweyo kama ondhudho bede cha. Koro mar ondhudho cha to nyalo wuok gi pi maliet ne, kiluoke aluoka matin gi pi maliet to nyalo wuok. Lakini mondo me ogike process monyalo mako dai, kech waketo nega dai for decoration kata kuom buke mondo bed gima mar adadi. Koro mondo me omak dai gore gi morne, mo gore gi dai, ok giwinjre. Tiende ka chogo dong kod mo kuome, to mor cha tamo dai mako chogo. Koro ma miyo watiyo kod chemical to kod mach. Wachwake pi kwa mede chemical mondo chemical cha oyua mo mantiere ei chogo wuon. Ma chogo dong marachar Sharon. Seche mose dong marachar koro kwa nyalo timo ne gimiluongo decoration. Koro mago gin processes. Watiyo gi yien, watiyo gi kendo mondo mi magi otimre. Watiyo gi pi, watiyo gi sufria, kwa chwako chogo ne, watiyo gi omo mar luoko mondo mano timre. Koro mano first step mar chogo, tiene ome kele, ng'ade to pieces, luoke mondo mor ka owuogi. Sama mose wuok Sharon,
koro ibire gima ne dwa loso tieni gima idwa loso nyaka igol design mar gima ne dwa timo. Koro design wagolo kaluwore gi gima wadwa loso. Sama isegole milose maber miketo shape, tieni watimo shapening. Sama watimo shapening wan gi gima iluongo ni sanding disc. Wayudo gi hardware sanding disc, nitiere rough sandpaper. Koro sandpapers watiyo godo mang'eny makelo wa gik machalo kaka timo shapening, timo smoothing, gik machalo kod mago mondo obed ma very smooth ma kata ka customer mulo to en gima ok gwar lwete. Koro gik machalo kamago watiyo godo mondo mi walos godo shape. Koro shape kwaseloso ema kaso wakele dai twatimo ne nyaka polishing to bedo gima koro ber neno kendo yot tiyo godo. Bende aseneno designs mopogore opogore mugolo. Designs ma kamagi dan unugolo kanye? Designs ma waloso Sharon kisebedo ng'ama jajwa kali kaka jajwa kali to nitie gima iluongo ni creativity. Now creativity no e pacha rieko ma Nyasaye omiya nyisa ni gima chalo kama katimo to nyalo bedo gima ber neno. Koro out of rieko ma Nyasaye omiya kam gi design. Onge kamoro mamanye mabor. Amanye wiya e rieko me wiya talose tatiyo to obedo gima ber neno. Mamteja koneno to nyalo more. Wach machielo, piem mar kit ohala makama buore Nairobi ka chal nade? Piem ni malo, walose Itoika, ilose Soweto, mwalo piny kacha tok reru, kendo kidhi Makena kone entiere. Piem ng'eny, gimomiyo piem bedo mang'eny en ni nyaka manyu customers. Now, customer inyalo yudo ka iloso gimoro to ok ilose monyalo admire. Koro kocha yudo ka samoro ng'ato lose ma customer kong'iyo to admire. Koro ma chuno wan nyaka wati ma very smart. Koro tiyo ma very smart kelo gini to piem. Kech ng'ato nyaka ti moneni gire is the best. Koro piem to ng'eny Sharon. Ginero ma bende nyaka Ramgajwang dwaro ng'eyo gi sani en nengo nikech nitiere jogo eko ma bende kawe gi retail, nitiere jogo ma kawe gi wholesale. Nengo inyalo muna nyisogi? Wan gi jo wholesale gi jo retail Sharon ka challenges ng'enye. To nikech ei piem man wawuoye na achiel ibiro yudo ka ng'ato nitie ma odwoko nengo piny kabisa mondo en mamage odhiyo ka ok ong'eyo ni to be nitiere gima yudo kuom mano. Koro an kaka jo Equity nopuonja ni sama atiyo, sama loso gira, tati gira mamiya income. Ka ok en gima kelo ala to tiende koro gima miya time onge. Koro jo Equity nopuonja ni gimoro amora maloso akwongo ang'e ni be en gima kelo na ohala. Koro jo retail kawo gi kuomwa to gin bende gidhi gi uso kech kama ng'ato tere gike bang' kosekawe kuomi to ok nyal ng'e ahinya be ok wamanya ahinya ng'eyo ni otere kanye. Mak mana an ang'eyo to mara ni kalose tanya yudo customer nade makawe. Koro kanyal ng'eyo ni ng'ama kawe to dhi kode kure. Mak mana ni ka nitie ng'ama dwaro piece achiel kuoma to yuda. Ka ng'ama dwaro mang'eny as wholesale bende yuda. But the price bedo mopogore. Nitiere rowere mosebedo ka yiero tij lwedo to wadak e piny ma bende tij lwedo mosebedo ka kelo yuto. Jip mane madichiw ne rowere okinyi ma kawuono kaluwore gi tij lwedo? Nyikwa Ramogi kod okinyi kawuoyo ote manyalo miyo vijende masane ni kik gibudha kelo kech. Ng'ato ningo bet ni wuok oko mondo many gimo nyalo timo nikech tich lwedo ka mwandu nitie. Asetiyo tich lwedo kuom muda mang'eny, aseneno ka tich mar lwedo en gima kelo ala. Koro da med jiwo gi mondo ng'ato ka ng'ato owuog oko mondo odwar gima nyalo timo, ok kata chogo kende, tije ng'eny mitimo mag lwedo. Sama nachako tich mar lwedo chunya wuon to ne ok orwako ahinya ni gino ne nyalo konya. Tafwenyo ni tich mar lwedo ber nikech osekonya ma nyaka nyithinda neno ka dhi e skul gi dhi nyaka university ber. Koro ng'ato mondo owuog oko kuom budha. Wakawa nena tim mar biye. Nikech biye en gima tin to biye tiyo matek kotimo nyaka keno maka chieng' moro diponi gin e ndalo mag oro to nitie gima giyudo magichamo. Koro wabed jok matiyo matek mondo wayud gima wanyalo chamo to gima wanyalo kano manyalo konyowa seche ma ok wanyal yuto. Dan Benjamin nyisowa ni mbui iyudore gi nying mane bende ni thuolo mar nyiso nyikwa Ramgajwang namba ni mar ong'we yamo? Namba miyuda mondo yuda maber, namba ma ok awil, atiyo gi 072
5 7 8 7 8 8. Achaka nuoyo kendo 0 7 2 2 5 7 8 7 8 8. Namba no kigona kimanya WhatsApp, igoche oro message, igoyo simu direct, ibiro yuda kendo wabiro communicate maber, wabiro nwango gik ma wadwaro. Keche adepend kuomi to depend kuoma. We need each other. Wadwarore wan duto. Otimo gik kwatieko chenro makamane nyikwa Ramogi Jwang' maneno chenro kiny makawuono debedango. Joramogi otimo matek mochopo kuoma. Ok en kawaida. Ok Joramogi jobiro kuoma pile. To ma dawach ne ng'uono mar Nyasaye. Koro kuom ote mogik manyalo wacho ni watiuru matek to moloyo ng'ato ningo dwar Nyasaye. Kanyo wiya ok nyal wilo, kanyo kama ng'ato ningo dwar Nyasaye. Wamanyuru Nyasaye, wabeduru kuom Nyasaye, gik moko duto dwa timo. Wakete lwet Nyasaye mana kaka ndiko to wacheng geche 16 3 diket gik moko duto midwaro timo e lwet Nyasaye manyalo gik moko duto mondo giki otimre maber. Koro giran na kete lwet Nyasaye na dedicate my job to God. Koro miya neno duong' mar Nyasaye kata tich matiyo. Amor kode katime kata ka en buru kama Sharon. Amor gi tich matiyo nikech kanga wuoke taluokora ler taler gi oda. Ok abichalo kaka kora chalo kani. Koro jomoko luore ni to gima ji olil alila ni ok walil kama seche te. Ma mana tich. Gima nyalo nyiso nyikwa Ramogi ni gimoro amora maber wuok kuom gima rach. Kata mana puodho kedhiye seche mipuro tipuro e chuodho to gikone ni gibibi kakanyo to en chiemo mabiro bedo mamit michamo nyaka gi wasungu. Koro kik waluor tich ni tich lelo ji.